Ogai mar ODM Raila Odinga omedo dok ne jagoro maduong' mar duond burano Edwin Sifuna wirani nochiwo mana pache e kinde manotwa kod od fwambo moro pachoka e wi riwruok mar ODM e sirikand Manywanda. Odinga omedo jiwo ni duond bura mar ODM ni thuolo mar riwore kod ng'ata ng'ata. Kata kamano, gibiro kuong girango dwaro mar oganda jo Kenya. Komachielo, jaod bura ma Lego Usonga Samuel Atandi wacho ni ging'eyo gino magitimo kotenore kod tiyo kanyakla gi jatend piny William Ruto kod sirikanda Kenya Kwanza. We sit down as a party and discuss this in the proper organ of the party, and we come up with a resolution. This is what the party is done. So what I'm going to say is this personal opinion. But ODM opinion will come as a result of discussion within the organs of the party. Our friendship with Ruto is unstoppable. We will not stop it. Because as elected leaders, we have brains. We have brains and we know where the country is coming from and where the country is going. So when we make a decision to work with the president, you cannot come and lecture us. That, because you think you know better English. Don't lecture us. We have brains and we have made a decision to work with President Ruto. And it is unstoppable. It's going to happen. Anyola mar jandiko embui Mwambili Mwagodi kod jokenera tich oganda i pachoka. Koro seyo sirikal ma pachoka kuom ling' thi e wi lal mar rawerano e piny Tanzania. Jokenera tich oganda koro buogo mar goyo kambi oko mar apise mag migawo mochung'ne tudruok kod pinje maoko kapo ni girem donjore e wach manyo Mwagodi ma oselala kuom ndalo 4 koro.